Geno mara ni rio makare nyakorom gajuang no dia mataika par koda beach adwe maro chiko gana rio prario kod abich machiegna hinya cheno ni maro imore wa ikoni wech mathoth mango sebedo katimore county zo pogore koya county Masiaya kama na jogo jochiw thieth kawuono ng'anyo kaluwore gi mano miwacho ni gin jotije manyawawa nyae county ma Homabay kama bende nyakorom gajuang apisa mar county no monjo jafwambo amiler kotenre gi weche gi kata kamano okoda mbaka lai marote machuok na ria deka uchiel no kama mantie live Facebook Ramogi TV ke Ibrima Eskachel Ramogi TV ke Nyambui mar YouTube magi thondweche gisoya boot mar haria gimiya nyaka njaga mama Sirikand County ma Homabay ochunge tich Beatrice Akugo maina pisa imigawo mar ndara kaitude gi monjo jafwambo Habil Onyango. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunazipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom, lakini wao hawakuwa. Obila ma Nakuru nonek mar jaduong' ma jahigni 72 gi jaode ma jahigni 70 mayangore ni onegi gi jatij gi mar dala kendo rwak ringregi e kisima. For 8 months, we served with diligence and compassion, treating patients instead of gratitude. We have been met with humiliation and the outrageous label of ghost workers. Jotije 382 manyocha ochunge tich e county Masiaya ne gin mabandi e sekta mar thieth ong'anyo ka kwedo kang' makamano. Machiegni nyakorom gajuang chendo eno imore wantiere gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Apisa ma ochung' ne jotich e migawo mar apeyni kod wuoth e county ma Homabay Beatrice Akugo ochungie tich kaitudo kod monjo jafwambo Habil Onyango mar The People Daily. E barua mondiki kod apisa ma ochung' ne tudruok e lo sirikal county ma Homabay Atieno Otieno oyango ni apisa no ma ochung' ne jotich kata human resource officer e migawo no ochungi kanonro koro dhi nyime. Jafwambo marwa Joe Juma Ningiler. E barua mondiki kod apisa ma ochung' ne tudruok Elo sirikal county ma Homabay Atieno Otieno yango na pisano ma ochune jotich kata human resource officer e migawo no mar apeyni wuoth kachiel kod apida Beatrice Akugo ma itudo kod ndhicho kod san ma jafwambo matiyo kod gazet ma People Daily e county ma Homabay Habil Onyango ochungie tich. Tend county ma Homabay lero ni okang' ma kamae gi kawo mar tim nonro ne apisano ma ochungie tich ma itudo kod tim makochno. Jafwambo Habil Onyango lero ni ne ondhiye nikech sigana moro mane ondiko manyiso weche mag mibadhi mamaka pisane. Touch on ndiko jotije magalagala. Mimi appointment letter aito ikawo masoya koro ng'ad ni endi nyako ni endi no oma 170,000. Koro story no appear on the People Daily. Onyango ni nyon dhiye kod ji ang'wen bende nyo sande mokalo kapok oyudo thuolo mar pusore. Chuna ni mondo ndik apology story. Ne apologize ne nyako ni endi noko biro involved in such a case. Anyise ni mano is not breaking news ma nyalo appear immediately. To ginyisa ni in the next 20 minutes gidwa neno story mar apology no endo. Jogi nokawo nyaka simba magi yawo Facebook account mara magi apologize on my behalf. Gine magindiko gisoya boot mar haria then giringo koda town kunde makia nikech boot gine kifungine ne giringa koda then gidigi kita kumoro kuro kai magichuna ma gimiya nyaka njaga mama magi eki opti no kanya chamo gimoro moro ni koro ka mama ni obedo engage gi osiepe ne moko mano biro kar kanya endo tema yudo opportunity ma wuok. Tim makamayo kwede kod jofwambo kod keyo e borruok no margi ma Homabay ka chirogno marango chenro mag jofwambo e pacho kae The Media Council of Kenya bende dwaro mondo koro kawo okang' mar chik ne jogo manyondhiyo kendo sando jofwambo no. Police ni mondo bi
omak achije ang'wen mano organize motimo kendo mohinyo abilo nyango makunyalo neno dende ohinyore wang'e okuot ribs gi otur to bende equipments gi mag tich bende omaye so nyaka giduok ne equipments gi mag tich nyaka culprits ang'wen gi bed arrested nyaka kawne gi chik mapacho ka to mogik en ni nyaka gichul pesa ma bil dhi thiedhore go hospital. Wakwayo the DCI, Director of Public Prosecution, wakwayo Ethics and Corruption, please be wuog oko mondo umak jogi mondo justice one notimre ni achiel kuomwa kaka jofwambo. George Juma, Ramogi TV. Obila ma Elbagon County Manakuru dhi nyime kod timo nonro mar nek mar jaduong' ma jahigni 72 kod minode ma jahigni 70 mayango ni onegi gi jatijgi madala kendo maringregi owetie kisima magibire kinde ma miyo moro ma jahiga 24 bende odine kod ketho mara nego jaode ma jahigni 38 e kadak ma Kitengela e county ma Kajiado. Jirito mondi ntiere kod ler. E kardak ma Elbagon County Manakuru, chendo mar chako manyo Pius Mashogu kachiel gi jaode Jerusha Kwamboka ma jahiga 70 nyo chakore nyoro tarik 14 kane omanygi kod anyuola mar yoro ng'we yamo to ne ok gimako simu. Menyo mane okelo ji nyaka e dalagi kama ne giyudo mana jatich ma jakwath mane okwedo ng'eyo kama gidhiye kapok oyud ringregi e kisima. Sasa huyu kijana ambaye ni mfanyikazi wao alikuwa ndani na aliposikia tumefika kwa mlango akatoka akatufungulia. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunazipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom yao. Lakini wao hawakuwa. Na tulipoanza kumuuliza na wakati huo askari walikuwa wamefika akasema walikula zaba wakatoka wakaenda safari. Tulipomuuliza wapi akasema ajui. Wale wenye tulibaki ndio tukakuwa suspicious, tukakuwa tunatembea kwenye boma tukifungua septic tank na visima vya maji juu ziko mbili. Wakati tulifungua kisima ya pili ambayo ilikuwa imefungwa na kufuli ndio tukapata mwili ya mama, uso ndio tuliona ya mama na tukaanza kujua ya kwamba huenda mili waliuliwa na mili ikarushwa kwa hilo shimo la maji. Opogore kod ji ariyo gi maringregi oseyudi, bende nitie jatich achiel manyako ma bende nyicha tiyo e dalane, kata kamano chakre ngeso mar tarik 13 ne ok oyudre kendo weg pacho ne paro ni odhi gino mabende kelo penjo kaluwore ni pod lepe nitie. Walikuwa wafanyikazi wawili kabla ya siku ya Jumamosi, lakini asubuhi wa kuamkia Jumamosi msichana alikuwa amepotea, hakuwa. So far tunatreat kama missing person because hatujui kama aliwaka na huyu mfanyikazi ama yeye alienda tu nyumbani kama akawacha yule wakifanya kazi mbaya hii. So kwa saa hii hatutaki speculation. DCI anaendelea na investigation na ile takuja tutajua. Etich machielo makoro jakwathni nyaka sani ni elweto bila ka ringre ji ma osewito ngimagi to seterie kar kano ringre joma otho. Komachielo e kar dak ma Kitengela county ma Kajiado bende pod penjo wuok bang' dhako ma jahigni 24 chuoyo jaode ma jahigni 38 gi pala kendo chuoyo wito ngimane ka imanyo kode thieth. Jana tulikuwa naye kanisani na tukatoka tu vizuri mwendo wa kitu saa 12 na baada ya kufika hapo yeye akasema akimbie kwake na sisi tukaenda kwetu. Hatujui mzozo mkali kiasi hicho umetokana na nini. Mama alipika nduru mara moja. Akasema huyu ananiua na akanyamaza. Sasa tukajaribu kuja kuangalia mama akawa mkali akawa hataki mtu aingie kwa nyumba. Nyadendi ni osendi kendo ni elweto bila ka irito chwali e doho odiochieng' makiny ka ringre jaode to osechwali kar kano ringre ma Kitengela sub county. Judith Omondi, Ramogi TV. Kora mgajuanga wach machopo nwa gisani yani Beatrice Akugo
Beatrice Kugo ma bende en jatij kaunti ma Homa Bay manyo osechungie tich kaluwore gi monjo kendo hinyo jafwambo Habil Onyango osemaki gi obila kendo County Police Commander Lawrence Koilem oseyango wachno kawacho ni kiny ichan kete tere e nyim doho ewi wachno. Mano Beatrice Aguko ma bende nomonjo jafwambo Habil Onyango e kaunti ma Homa Bay osebedo jatij kaunti oseweyo tich kendo nose riembe tich. Kata kamano obila sani ondhiye kutendre kod wach ma kamano en wach ma bende Nyakorom Gajwang omedo luwo ni machiegni ahinya. Kwadhi e kaunti ma Siaya ji ma kwan gi ohewo 380 manyocha ochungi e tich ka yango ne gin jotije mabandia e migawo mar thieth e Siaya obago ng'anyo mar kwedo kang' ma kamano. Ne gichungo chenro e alwora mar od bura ma Siaya County nyaka apis governor ka koro ne gidwaro ratiro ni ochung gi e tich tok chik mondo migi ler makare. Steve Biko ne giler ko e kaunti no ma Siaya. Chieng' tich abich juma mokalo ten kaunti ma Siaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiyo rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e bomano ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo mano chopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar gavana James Orengo kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko ewi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kinde no ne gikwedo weche manyocha wachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya Wilfred Nyagudi mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata doko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kalure kod Emilia Nyango onge jachiw thieth moro amora mosedadhoge gi apisas mag okwach kich ewi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo tim nonro ewi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number 1, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over this alleged forgery. Ewi mano, negi kwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo kwagi ng'uono ni mar nyingegi oselandore marach kalure kod kaka apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni negi yudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional restatement of all 382 workers, not to settle a few or other original opposition. MCA ma Siaya Township obiro tare mano riwre kodgi to nyiso gino mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thieth go e tich mar neno ni giyudo ratichgi. Nimeleta petition, kesho nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition imekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa museme ukweli. Mage biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to ramo ni mana jochiw thieth 220 e 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Buchnek marawera Rex Masai manonegi kinde ng'anyo mag Gen Z ne odhi mbele doho kama apisa matie kambi tudruok mar Safaricom kod apisa manono bunde ne ochiwo neno margi e mbele doho ma Milimani. Nonrono mar nek mar Rex Masai mane onegi ng'anyo mag Gen Z higa mokalo ne odhi nyime doho ma Milimani e bure Nairobi kama apisa mantiere kod lony mar nono masinde mag lweny ne ochiwo neno mare kanyakla kod apisa mar kambi mar Safaricom. Jalony nono gi lweny Alex Mutindi Mwandawiro olero ne doho ni e kind bunde adek mag $1 manochwalnegi ne nonro onge mora mora kuomgi manotige goyo lisasi ma opoklo mare ne aipo chiwo kaka mane okwany e kar masira. The 3 pistols I've just mentioned cannot have fired exhibit IPOA A1. Cannot have fired exhibit IPOA A1 because their caliber is 9x19 millimeters. Owacho ni $1 manochwalne en mar kido mar Keska Jericho kod mar CZ85B ka opoklo mar lisasi ma IPOA nyocha ochiwo ne owuok e bunde kido mar Kenya Chalby Rifle ma obila mapacho katiyo godo kata mar Russian AK-101 ma itiyo godo gi apisas marito le mag bunge KWS. Bende olero ni lisasi hie ne oyudi ma ok mana magraba kaka neri kowachi motelo gi komanda mar obila ma Central Doris Mugambi. The jacketing was copper. Yeah, and the bullet cause could either be steel or lead. So because it was missing, I could not determine the element of it. Tokor kakore, apisa matie kambi tudruok mar Safaricom bende ochiwo neno maketo nonro mag simbo ng'weyamo mar obila Aiza Murangiri manyiso ni ne entie chuny boma chieng' mane oneg Rex. Nonrogo nyiso ni namba sime mar Murangiri nitie ot mar St. Ellis House sa 5:20 okinyi kuom kinde eka bang'e ne nonro mako sime no e kind sa 9:56 mar odhiambo nyaka sa 12:21 mar odhiambo eka bang'e ne onenre Kencom. Namba no bende no maki nyadi ng'eny ot mar St. Ellis House are sa 9:39 nyaka sa 3:20 simu achiel ne omako Kencom. Nonro bende oyango ni namba achiel kende ma ondike nying Murangiri ne oyudo ote machuok achiel kane en e chuny boma. Namba mare machielo onge kod nonro mora mora ka namba ne machielo onyiso ni ne ogoyo simu moko e ot mar Windsor House, apaya ma Accra Road kod ot ma Corner House gino manyiso ni ne en e chuny boma ma Nairobi e kinde go. When he made a call, an outgoing call that was captured by our site that is located at Windsor House. At 7:47 again he was captured at Accra Hotel. At 8:48 at Windsor House again. At 9:28 at Corner House. 7:47 at Accra House. Accra. 8:48 at Windsor House. 9:28 at Corner House. Namba ne machielo mondike nying Benson Thiru Kamau ne oyaw e ot mar KCB Tower chakre sa 11 mar odhiambo tarik 19 dwe mar auchiel higa mokalo ka machielo mondike nying Michael Okelo ok nyis nonro mora mora. From 16:46 hours, that number was serviced by our site identified as KBC Tower. At 18:36, the same site again, KBC Tower. At 18:37, KBC Tower. At 19:51, Eton Ridgeways. Motelo ne mano, obila Murangiri no nyiso doho ni namba no ne oseloro to pono ni ne otiyo to nodwaro mondo mie thuolo mar timo nonro. Kata kamano, apisa ma Safaricom oyango ni tarik 20 dwe mar auchiel 2024 nying Murangiri ema ne nitiere namba no kendo ne otiyo. Wang'e mago mag siasa, jatend piny Kenya William Ruto koni piny Kenya okokwamo kendo itae e yo makare. Ruto medo ni kaluwore kod okenge moseketi Kenya ni opara makare kendo ok nyal pim kod pinje mantie kidienje mag pinje mayuto gene piny. Mana ka jafwambo mar Walter Nyambagalero no Ruto lose ik mar wuonj jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa.
E kinde iko mar wuon jatend kweth mathoth e od bura Anthony Kimani Ichung'wah e gwenge mag Kambura e kar chung' od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Ka ema jatend piny William Ruto oketo ayanga ni kweth maketo sirikal tesre ni Kenya ok en piny mokwamo kendo ongunyore gi ume mitayo kod kweth tama e kaka piny Haiti, Somalia, South Sudan, Yemen to kod piny Syria. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. Jatend piny mane opoyo mosenindo mzee Isaac Ichung'wah bende okoni kalure kod mise makelo ji kanyakla mane mosenindo nyiso Kenya biro dong kanyakla e kaka yor bero lwasi mar achiel mar oganda. I must say he is an inspiration of what is possible. And I want to challenge us as the citizens of this nation. Kenya cannot continue to be a third world country. Nikamuuliza mlikuwa nasema nini? Akaniambia nimeambia Ruto asisikize kelele. Aendelee na kufanya ile kazi anafanya. We as Kenya, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? You know, Excellency, the last formation of opposition in this country is us. Mimi ni mtu opposition. Lakini siku hizi juu nimeona syllabus imekimbia haraka sana. And you know, we have major stakeholders in opposition. We have not even handed over properly. Ruto manodok ne higni adek mar tend Kenya kwanza e kendo riedo kenge mag dongruok mopo ne oseloko ngima e Kenya. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal healthcare in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. The fathers of the land are teaching us to be honest and open and to live upright lives. Jatend piny okone Kenya dhi bedo kod keyo mobop kalore kod okenge mosego mag bugo sekta mar pith kod pur. Our motivation to transform agriculture, to subsidize production, to remove brokers and cartels in our coffee, tea, wheat, sugarcane industry. This year, by God's grace, we will harvest close to 75 million bags of maize. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Higni adek bang' tend William Ruto, chal mar arita osebedo nade pacho kae. Pek mage ma oseneno, midhiero mage ma jopiny pod kedo godo, to gin ber mage ma piny Kenya osego. Jafwambo marwa mar weche mag arita Cynthia Onyango miyowa chal mar arita higni adek e tend William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Achiel kuom gigo ma jatend piny William Ruto nokawo kowuok kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta en pala makende mar ligangla mane nyiso ayanga ni kowuok e kindeni en ema ne odhi bedo jatend jolweny e piny Kenya, motelo ne jolweny mag pi, jolweny mag kor yamo, jolweny mag lowo motwo, obila mag kanga, obila mag okwach kich kachiel kod chenro duto mag arita moting'o nyaka mago mang'weyo maling'ling'. Nyaka sani kuom higni adek, midhiero osebedo ka gi kacha, ahinya to e yore mag timo nonro mag njore, makaluwore kod jalony Tom Nduku, owacho ni dwaro nitiere mondo jiw tiegruok mag obila matimo nonro. Sani nwang' ka gin station, to miga line ma ginyalo bedo kata dhano ang'wen ka gi investigate case. But pod ang'o miyo case walk wrong? And the nature of training and brain ma gin go. Gu society ma gidonjo ga, ai kaka giyudo tich. Problem ma Kenya is how we employ people. That's why nyocha wacho ni security ma Kenya sani ohingo kawo ji ni dhiga miwangi ni wanyi ni itiendi obam kata Kibaki noso ketho moko ni koro kawo ng'ama bor so long as ni in ng'ama oromo iwinja. Koro sani crimes matimore e Kenya gi calls us back ni now kik waket police njidhire ngi pap ng'ani ondika application bo ata certificate mage bwang'eye nto okay recruitment mwadwa timo igani wadwaro jotimo nonro adi. Koro mane mo dictate kaka wadhi kawo police.
Olero ni yore mag choko maling'ling kod thiro timbe manyayo chochruok mag arita bende odok chien, kendo wang' dede ma igeto ni onego konye yudo neno bende onge e alwora makare. Nyochi neno ka shooting moro timre yo Magadi. To matatu maringi town ni tho mage goyo kata kogo bunde, you will never know bundu much. Mago indiscipline ma Ministry of Interior mosoweyo. Sa neno kanyo gi blame no piki. To even private people have nigo piki. Koro rogo ni enenga. Iwinja, CCTV okunyal onge gi marache pinyni ka keto a security sanction. Bunga maracho nwango ni gino romre go nono. They will do it double. Piny Kenya bende osebedo kod midhiero mag arita kwe makagi kacha, machal gi manone kinde mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z, midhiero ma jatend migawo mar arita wacho ni piny Kenya ok oikore neno e tielo machielo. But we are going to be very, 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 very firm against the goons and gangs. And we have had this discussion to the elected leaders. We will not care whether that person supports government or opposition. We know the danger that goons that sometimes transition to guns poses in our country. Tend arita kwe oyango ni gin kod peke jiwo yore arita e gwenge mapacho ka, kalon rowere osebedo kariwore kendo buto ka giloso grube mag njore ma osebedo ka itiyogo e monjo ji, kwalo mwandu kod monjo kuonde ma jodak ojotie. I have told our police in all our Jukwala Usalama that this should be our daily responsibility, and the intelligence team should work together, share intelligence, so that you deal with these problems from the inception. You don't allow it to grow. Dinde manyayo puonj makoch bende osenenore ka thinyore pacho ka, moting'o machal gi manoweyo ganda buora kowito ngimagi e bungu ma Shakahola, kaachiel kod masani obila nono e bungu ma Kwabinzaro ei Kilifi. What is very sad is that the level of radicalization in this very incident, as even those who were rescued, cancelled, went back home, some were being followed by some of the network members of this criminal all the way to their homes. Some in Siaya, Vihiga, then returned back. There's a particular family which was returned from Siaya with 6 children to now Kwabinzaro area. And you know, it's very difficult to police everybody. Jopiny Kenya to nigi paro mane e chal mar arita mapacho ka. Security sana Kisumu ka. Kawacho kata Oginga Odinga Street ka. No kwalwa mana gi bunde ka. Gokinyi. You can imagine ikwalo all CBD kwele gi bunde gokinyi sa achiel gi 15. Atamalo 100 bet sani odok piny gi nus ne nikech ok en ahinya kaka ne nitie chon, lakini Kisumu ka to pod ok ober. Eno ka interior CS Kipchumba Murkomen gi Dr. Raymond Omolo osetemo kabisa. Kwa mfano kiwuotho around town, obed estate, obed Maseno University, skunde manyindo ka jogi volo patrol mar polise. Jogi polise are working tiresomely, gitiyo matek. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kod midhiero, jolony kata kamano wacho ni Kenya osegoyo kenge mowinjore mag keto winjruok e kinde kod pinje maoko e yore jiwo arita e kedo kod jonjore matama, mahinyo chano njore mager mong'ere kaka terrorism, bero alwora mag choko maling'ling kokalo e rombe mag Jukwala Usalama kod medo ndiko bila ma igeno mondo konye rito jopiny kod mwandu maggi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ripot no mokelnwa gi Cynthia Onyango kalure kod jatend piny Kenya William Ruto e apis higni adek bang'e tero wayo mokwongo nyakorom gajwang' e cheno ni mar oimore anasingo ka opachi. Aneno ka Frederick Barak wacho ni entiere namba Kolo, kata kamano wacho ni owuoro nek masanya ka jotich matiye dala ne gima ketie kisima, wacho ni en gima bende koro chando chuny oganda. Benta Charles kantie Nairobi wacho ni wach mar nek mar familia ni dekro tekruok. Familia onego puonjre loso weche matek e yor kwe ma oka okelo kethruok moramora kata hinyruok moramora kachiel kod lal mar ngima. Velto Chieng' wuod Gem Karariu to wacho kanya arita kwe osebedo karach e pacho kae. Dhano inego kone gi kocha maracha ahinya to wacho ni nonro bende ok tim malong'o
mar ng'eyo ni to jomothogi manegogi to be gik kuma koro giyude ratiro kaka winjo bed ne giyudo. Wacho ni mano gik mapok pod ok nenre e pacho kae. Curtis Otieno wacho ni entie Kanyamranje, kaeto wacho ni giwuon gi Charles Ojonyo. Weche mag Ramogi TV wacho ni chopo negi he yo makare. Aneno bende Honorable Ajali wacho ni Ruto to osetemo. Shida en ni gik moko itimo chap wacho ni rush process ma ok oluwo due process, ma wacho ni gigo itimo chap to wacho ni unjo kaw kinde mar paro kapok otimgi. Kata kamano wacho ni jatend piny osetemanya kendo neno ni weche dhi makare e pacho ka. Wigo Austin wacho ni entiere kodwa en bende. Willis Otieno wacho ni weche gichopo ne en bende he yo makare odhiambo makawuono. Neno bende ote mar Ozum Kapita wacho kacha ni entie Konyango Center mano Luanda e kaunti ma Migori. Wacho ni wach malit ne en mar jafwambo omiyo jogo kaber to maki te jofwambo go e wang' oganda jo Kenya. To mogik go familia mos ni familia ma James Solo, retired chief Kanyasa Ward. En wach mabende ni wanyisi Kanya Korom Gajwang Beatrice Akugo mabende no monjo jafwambo Habilo Nyango osemake gobila seche mwawuoye ni kendo kiny irit chwale doho mondo mi bura ochakre ewi monj makamano. Ano bende Oguda Kayesu wacho ni entie Makawdha Migori County, kaeto wacho ni gin kanyo gi beti anyato wacho kanyo ni county gi national government temonde moko to okete kare. Haya rita kwe wechegi wacho ni arita kwe mapacho ka oseberi ka itema ahinya anyate kaunti ya Migori. Kata kamano wacho ni itemo mondo kete kare e yo mowinjore kanyo gi beti huko chieng' yan maya gi Phil Dela gi Nadia. Oyo matinya Korom Gajwang chenro ni en oimore waduoko kwa mathoth kidhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' kamano kuom medo kete Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien mag oimore.
Moko kuom jodak e kaunti ma Migori dwaro ng'eyo kaka omenda maromo Sh177 mayande oket tenge mar siro dongruok e kaunti no mageto gwenge ma osedong' chien e weche mag dongruok mong'ere kaka Equalization Fund osetiyo. Giwacho ni chenro mag dongruok mathoth ma onego bed ni itimo kod omenda ni pok otim. Jojuma nigi lero e kaunti ya Migori. Ei komenda mag 2023-2024, ward mar Mabere kaunti Migori ma osedong' chien e weche mag dongruok ne oketnegi omenda tenge, omenda mong'ere kaka Equalization Fund maromo $177. Moko kuom wards manoyudo omenda ne gin moting'o Kaler, Miuru Bay, North Kadem, Makala Kanyarwanda, Wiga, Wasimbete, kaachiel kod Nyamosese, Komosoko. Chenro mag dongruok ma oting'o mano mar kunyo pige, gero ute thieth, tudo sitima kod mamoko mano 42 onego tim kod omenda ne. Kata kamano jopiny wacho ni thoth chenrogi pok otim, ka moko bende osetim to ok otieki, ka koro gigombo yudo ler kaka omenda ne osetiyo. Ward rep ma North Kadem Limo Bonyo mane oyier mondo koro obed e kamiti mar Equalization Fund e lo jopiny e kaunti ma Migori wacho ni nadiere ni moko kuom chenrogi osetim, ka moko bende pod okwamo nikech midhieche mathoth. For North Kadem Ward, osetim placenta, osekuny pi ma Kolanya, osekuny pi ma Kala, oseger dispensary Masere, to pok otim barabara Mandiwa, pok otim daraja ma Geng'adiel, to kendo pok olos sitima ma Kituka. Olemo ni midhieche gi ne ochakore ka jopiny ne oyiero chenro mag dongruok ma gidwaro mondo koro timnegi, to ne ok giketo omenda moromo ma inyalo tigo e timo chenrogo duto. Mistake motimore en mistake mochakore from jopiny themselves giwegi. And I want to be very specific. Kidhi Meuru had allocated 3.8 million. Ni mondo oger go hospital moro paro ni luongo ni Nyakumo, something like that. Okinya gero maternity wing gi 3.8 million. Lipot yang ni chenrogo mag dongruok mane dhi muonyo omenda malo $5 million ema thoth gi pok otim nikech midhiero makoni kod kocha. Next ma were below 1.5 million. Not team tendering the national side. And most of them, in fact, I would say all of them have been done. Katamana P Manoketi below 5 billion. Ose kon kendo gitiyo gi pigo. To ma above 5 million, because of that confusion mawachocha, no terigi ne county government of Migori. Ni mondo ne team kolo the procurement process. Ndara no poko ger. Daraja no bende poko ger. But Pima Kolanya to sekuny, gi Pima Kala bo sekuny. Even though ne gin bende gin above 5 million. To gi dispensary Masere bende was above 5 million and bende osegere. Dwaro nitiere mondo koro ket lai makare maneno ni omenda ni mar Equalization Fund oti kode kaka winjore kende kinde mowinjore. Ok ni keto japiny keto pesa ma iti ng'e ni pesa no ok dhi timo ok dhi time. Koro winjo be ni wayudo the technical team to advise jopiny sama iketo sama giallocate pesa ne projects. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mong'ere migawo mar thieth Ouma Oluga kawuono limo kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mayudre boma ma Kisumu marango chal mar moloyo to tok yudo telo manyien. Kaluwore gi Oluga, piny owacho timo kare mar chwalo kar thieth no e rang'iny mamalo kendo osechwal ne gi omenda maromo $3 billion mar siro chenro meke. Omedo bende ni nitie dwaro mar keto omenda maromo kara moromo ne chenro mag thieth mag nyithindo kod joma mine. So we are very keen to make sure that, number one, the transition is smooth and that we continue with excellence, but also we improve it to get to the status of the national level. A national level means that you start looking at national issues. We look at the disease profile in the region, the catchment,
we look at how to design the services in this facility. This year we have allocated 3 billion to this facility. They have already received their grant for the last 2 months, and we are looking at how best to position this money to do those things that I am talking about. So that's really why we are here, and we are also grateful for the county government in terms of the cooperation in this transition. We are grateful for the community, the larger community that is supporting us and giving a lot of encouragement in terms of how this facility should be run. Mine mag duond bura mar ODM mawuok e kar dak ma Kibra opwoyo duond bura no kuom dhialo telo mar mine thuolo mar higni 20 mosekalo. Minego ne olero ni e bwo duond bura mar ODM thoth mine oseyudo thuolo makare mag telo kaka okang' ma donjogi kod nyayo wechego mag demokrasia. Gilosi romo margi matwak ewi okenge mag biro sidho nyasi mar hingo higni 20 nyaka ne ODM chakre. Nitakuwa Mombasa. Je, nyinyi? Chieng' kawuono wan kod romo madhi bedo Mombasa dwe mar 10 miluongo ni ODM at 20 Mombasa. Obiro nyiso mine ni wuodhno nitie kendo mine ne Makibra constituency biro luwe kodhigo Mombasa. Party mar ODM ni en party mohero mine kendo baba Raila Amolo Odinga ohero mine. Ineno ka nyako ni en mana nyakisi to baba nomiye nomination mar Senate. Koro mano emomiyo party ni ok wanyal weya nyakwa gore nikech wadwa ni mondo wachop Kanaan. Na sisi tunajua kuwa hii chama cha ODM ni cha kabila yote. Kabila yote kutoka Pwani, Nyanza, kila mahali. Chama cha chungwa si chama hivi, si chama kidogo, sio chama ile imezaliwa juzi, si chama ambayo inatambaa, ni chama kimekuwa. Hata sisi chama cha ODM wakati huu ndio chama cha Gen Z Nation. Kwa sababu kama tumefika 20 years, hakuna chama kingine kikubwa na kinachopendwa Kenya mzima, hata ulimwengu mzima. Chama kinachojulikana ni chama cha ODM. Tende ruog rawere mar Nyanza Community odiochieng' ma kawuono chwalo rawere 37 ne ka tiegruok ma Bumbe Technical Institute edo tiegruok mag lwedo. Riwruogno momi sir gi riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar Dr. Raymond Omolo chiwo thuolo ne rawere mondo mi odog e skul bang' rem yudo thuolo mag somo nikech nok mar omenda. Togero tiegruok geno nitiere ni rawere go biro yudo tije lwedo gino makoro biro loko ngimagi mag yuto mapile ka pile. Jopuonjre mamoko kowuok e kaunti ma Homabay bende noyudo sir ma kamae juma mokalo. An natimo penj higa mar 2018. Asebedo karito chance machal kama indeke mondo adhi apuonjra. To sani eki chance nyobiro adhi timo course mar land survey e Bumbe Technical College. Nwatimo penj higni ade asekawo higa 3 kapok ayudo kamoro manya dhiye. Tagone erokamano gi tim mage. Sani wayudo thuolo kaka an adhi skul ni Bumbe. Agone Dr. erokamano kuom miya cher anyadhi tieko somba lek na mana dwaro. This course is going to help me. I'm going to do building and construction, and I'm hoping to do better. I did my Form 4 in the year 2022, November, and actually we are from the vulnerable background. Yenauru mondo bende agone erokamano ne Dr. Raymond Omolo ma also come up handy mondo miyo support wa under this program. Now the Nyanza Community Youth Empowerment Program koro identify cases machalo kamagi mondo wang'e to nyithindo gi ere yo mwanyalo konyo gi godo.
Jogo matimo ohala matinde kaunti ma Kisumu odagi chike manitie paro mar chik ma igeno ni dhi tawo sekta mar ohala mar ndawa Montesini Tobacco Amendment Bill 2024 kakoro giwacho ni piny owacho ok nokawo pachgi. Chikego keto oinga ne ohala mar math ayuaya mar iro ma iluongo ni vape kod Montesini Poch. Paro mar chikno ni nyim Senate kama koro owinjore okale okenge mamoko. Gikwayo jood bura mondo owinj ywakgi kapok okadho paro makamano. It is our position that Tobacco Control Amendment Bill 2024 fails to put in consideration the welfare of business by introducing new licenses provision which feel unnecessary and whose main outcome will be harassment of small business like us. There should be definition of terms, distinguishing between tobacco products, nicotine pouches, and synthetic pouches. They all cannot be generalized because these are very different products. Another thing that we want to address is duplication of duties, because we have KRA and KEBS inspecting these products before they get into the country, and then the Tobacco Board also wants to inspect the same product, which leads to duplication of duties. So we want all these issues addressed for the smooth running of businesses of the small owners. Koro jongo chako kawo yo machielo. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni entie Kisumu Europe to tije mag nyawawa to opong'o counties mapacho kae. Owacho kamano kata wacho ni sirikal mar county onego bed ni omako wachno matek, kae to bende wacho ni jofwambo nigi ratiro mar timo tijgi kendo winjo migi luor mowinjore kendo motegno seche ma gintiere tijgi. Ose ahinya omonj mano timne Habil Onyango e county no ma Homa Bay. En jafwambo mano omonj ga achiel kuom jotije mag counties manyaka sani osendhi mano Beatrice Akugo. Nyaka sani obila osendhi kendo nonro nyisowa kacha ni kiny ichan tere doho mondo mi chak bura makamano. Neno bende ote mar mwalimu Joseph Oyo, japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa, wacho no wuoro ka dhano modhuro nyalo tiya apis mame msara kaunti no masia kor ka ifwenyo bang'e. Wacho no wuoro ahinya gik matimore pacho kae. Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church wacho ni entiere kodwa chenro kae to wacho ni weche matimore pacho kae kwa mana kwe kae to lamo mondo mi lam ne piny Kenya kalure gigo mabendo sebedo katimore. Matelo Nyala bende wacho kacha ni en gimengi Kristo Nyala gimo timore mabe. Wacho ni ok owinjore kata matin. Wacho ni tich tiore maler wabe kanitie jomoko maketho tich mosebedo kadhi mbele kaunti no. Wacho ni oteng gi oko. Asoya wacho ni mahikao bende giduog te kotenre gi sigana mano ochiw gi jafwambo makoro ne miyo itimo ne monj makamano. Bende neno kanyo ote mar Nyaseme Achieng', Nyaseme Magawa Nyarisaya Nyambaga wacho ni mora ahinya gi Ramogi TV entiere wengo ma Migori County entiere kodwa kanyakla. Dongo Wuoda Sembo jango mane ni kacha in bende kaito Bahati Africana wacho ni entiere kodwa kaito wacho kanyo ni okwedo mokalo ndamo mano kao mar kao chike lwedo kendo mano omonji go jafwambo Habil Onyango mar People's Daily. Kaito owacho ni sirikal onego kao kang' ne apisano mano timo tim makoch no nikech timbe bilago rocho ratich jofwambo to wantiere a democratic country. En kanyo gi magi Eunice Adhiambo, Maurice Okinyi ma en wuon gi Juna gi jomoko. Yo mutenya kora mga jwang chenro heno imore wadu kod mag tuke kedhi mabor. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit View Travel and let's plan your low season travel.
you travel. Let's plan your story. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Isayudo nyodo nikelo nyako chia cholokore nyeje lunga lisandi nango nyako chia nimigiere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kakuno seche mokagongo na terie nala imos babana Batimaya kaeli yonge Samora bedo pinyi dendara Autoke na kajane koenara Mondo yud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash Ramogi TV e od jothumbe duto eruru kamano. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.